gi kocha kendo awinjo ka Ruth yuago ne kata osara ok jotich yudi. To report mar control of budget wacho otherwise. Wacho ni pesa ma gisebedo ka gigolo mar osara gisegolo pesa mang'eny kabisa. Omiyo kik wabed ni wanyalo bedo ni National Treasury osegolo pesa ma control of budget approve to pod ok ochulo jotich pesa gi mag osara. Omiyo mano ok gima dang' bed maber ka report to wuok ni pesa to nosewuok to japiny to pok oneno osara no. Onego bed ni obedo timely. Aneno kaka kaunti ma Homa Bay owinjore gi bank mar KCB kendo aneno ka ni KCB miyo jotich osara wang' sa to charge 0.5% to gi excess duty mar 20% mondo mi jotich oyud osara wang' sa. Kata sama ne Nyakango golo report ni nowacho ni overdraft mag jo Homa Bay pod en $404,000. Mano pesa mane gisekawo ni gichulo godo osara for the first quarter. Omiyo weche mag osara ok nyalo bedo ni wayuak ni osara nitie mikawo mang'eny mamok ichulo aching' to ng'at matiye kaunti timinjo ka pod oro ote ni ok oyud pesa ne. Mano dang' bed kuo mar wang' teko. Ok inyalo golo pesa mi gole report alafu at the end of it japiny ma onego bed ni yudo pesa no to pok oyude. Mar adek king'iyo Cleo, revenue king'iyo pesa ma county choko vis-a-vis gi pesa ma gichulo osara, manyiso ni kade onge konyruok aching' mwayudo under equitable share from National Treasury kata Exchequer de county magwagi gichalo nyithindo ma pod ok nyal dak kendgi kabisa. Chutho temo neno ka kata bed mane gin gi migawo mar keto mechanism mag medo pesa e own source revenue kata facility improvement financing moko ma gichoko kuom jothieth e osiptende wagi, pesa to gimedo choko kaka Homa Bay naneno kotimo maber e choko. Then money to what end? Nikech ok inyal choke mang'eny to musara kende ema osegike ng'uti kendo dei. Omiyo counties magwagi onego bed ni the budget analyst ma